Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo odiochieng' ma kawuono ni mondo achak aduoge studio mar Lolwe TV ka. Omiyo janeno ago erokamano ne Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa na fulani mondo ing'e jal miwuoyogo. Nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omeda ja Kisumu County. Maduong' moloyo to wara ahero Yesu kaka jakwath mar dhood chunya. Erokamano janeno. Thuon wach ma kawuono adwa wuoyo wacho ni ng'at mojony kendo mogangore mapek. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Ng'at mojony kendo mogangore mapek. To miyo kapok adhi mbele adwa ni kul wi kamoro amora ma intie mondo weche duto wakete lwet Jehova. Ago erokamano Nyasach Loch, akawo janeno mar Lolwe TV ni akete lweti Jehova. Imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo lok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawar. Erokamano janeno, mana kaka wacho ni ok adwa ketho sa. Adwa wuoyo gi ng'at mojony kendo mogangore mapek. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye. En adier ni okinyi masani nitiere ng'at mojony kendo mogangore mapek e ngimane. Tiende ni nitiere wach moro machande mamaye kwe. Kendo wachni samoro nyalo yudo ni nomonde nindo gotieno. Ok onindo gotieno, samoro kata chiemo no ok ochiemo nikech ojony kendo ogangore mapek. To kinyi makasani adwa wuoyo gi mama moro kata jaduong' moro, nyako moro, kijana moro kata chi liel moro kata nyathi skul moro mawinja mabro wacho adier ni pastor ane mawinjo ka jony e ngimana kendo agangora mapek kod wach moro mosesanda ndalo mathoth. To gima mora ni nitiere jal makelo ka ma kawuono nyalo gonyo ne ng'ato misigo moseture ndalo mathoth momiyo jony kendo gangore mapek, mani luongo ni Yesu Kristo, Nyasaye manyalo gik moko duto te. Ene makele studio ka maka mama moro bedo mos. Adwa ni beda ne mos mondo iwinj wach Nyasaye. Dakika moko matin kendo weyane gimitimo. Samoro ine ma Nyasaye kodi nigi lengo okinyi makawuono ni e wach madwa yalo makawuono. Omiyo adwa wuoyo e wach Nyasaye. Awacho adier ni ng'ato biro wacho adier ni pastor ane machony kendo awinjo kagangora mapek e ngimana. To muma madwa somo kodi Mathayo 11 wabro chako 28. Adwa ni kaw mumbi kama intie mondo weche duto wasom kodi. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Mathayo 11:28 matindo. Muma wacho niya, Biuru ira un duto mujony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Tiende ni Nyasaye mawuoyo kan Pastor Omedo. Muma wacho niya, Biuru ira un duto te mujony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma, nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yueyo e chunyu, nimar lodi ma amiyou yom kendo misika yot. Mana kaka wacho nitiere mama mawinja kasani mojony kendo gangore mapek. Nitiere dichuo mawinja sani ojony kendo gangore mapek. Nitiere nyako kata kijana mawinja sani mobedo mos, kata chi liel moro kata nyathi skul moro mawacho ni pastor awinjo ka jony kendo agangora mapek. To muma wacho ni biuru ira un duto te. Okolungo chuo kende, okolungo mon kende, okolungo kijana kata nyiri kende. Owacho niya, biuru ira un duto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kare ka ng'ato ni kuom Yesu Kristo, to kata weche tek machalo nadi, to oyudo yueyo e ngimane. Tiende ni kata okinyi masani nitiere ng'ato manena ka, nitiere ng'ato adier mochony kendo mogangore mapek gi tuoche. Ne ok onindo otieno, dendo rame nyaka piny oru. Awuoyo gi ng'ama ochony kendo gangore mapek. En tuo sukari kabi to en. Samoro en tuo ka pressure kabi to gore kuome. Samoro en tuo wich bar kabi to en. Samoro en tuo mar kansa. Kaluar to luar mana kuome. Tiende ni en ochony
kendo gangore mapek. Samoro en tuo mar asma, samoro en ndulume, kata maringe chogo, kata maringe remo. Tiende ni ochony kendo gangore mapek. Samoro oseneno dakteche gini kata lokruok onge. Osemuonyo nyaka yath, lokruok onge. Awuoyo gi ng'ama ochony. Mabro wacho adier ni pastor, ane mawinjo ka jony, kendo tuo ni ojonya, agangora mapek. Ta amor gi duoko mar Nyasaye mawuoyo niya, biuru ira un duto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Ni rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma, nikech chunya muol kendo dembore. Ni kamano unuyud yueyo e chunyu. Nimar misik Nyasaye yot. Kare jachien emoketo ni iok. Miwinjo kawacho ni igangori mapek. Ta amor kawuono wawacho niya, Nyasaye ng'ato yudo yueyo kawuono e chunye kendo yudo chang makende. Awuoyo gi joma jony, ok adwar ng'at mapok ojony. Mawacho adier ni pastor, ane magangore mapek. Kang'iyo ngimana to ngimana ogangore mapek. Samoro ng'ato nena ka adier nitiere ng'at mochony kendo mogangore mapek. Jachien oketo ni ok onyal yudo tich. Osemanyo tich, mamanyo tich olokore tich. Kamoro amora modhiye en chike ni kuja kesho, ing'ise na kuna kazi. Owinjo ka wechegi ochonyo ngimane kendo gangore mapek. Samoro somo adier en gi papers, samoro en gi degree. Adier en wuod wegi manyalo somo maber, samoro en nyar wegi mano somo. To jachien oketo ni ogangore mapek kendo winjo kochony ni ok onyal yudo tich. Tamor gi Nyasaye makelo studio kaka wuono, mabiro loko ngima ng'ato sani. Kijana moro chieng' moro winja kale Lolwe TV kaka yalo ni. Ogona simo wacho ne pastor, awinjo weche ni kendo injichi gwedha ahinya. Ane mawinjo ka chony kendo agangora mapek. Nyaka natiek school sani 7 years. Kata kibarua mapok ayudo. Tiende ni jachien noketo ne misigo. Ojony kendo gangore mapek ni ok onyal yudo tich. To bang' lamo kode Nyasach polo, Nyasaye matimo maber, mawinjo ka tiyo mare ni e studio ka, mabiro lamo gi ng'at moro mawacho ne pastor, ane majony. Nikech andiko wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, biuru ira un duto te mujony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kare yueyo yudore kuom Yesu Kristo. Kawuono muma wacho niya, kawuono ng'ato biro yudo tich kendo biro yudo yueyo e ngimane. Nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Awuoyo gi joma jony, ok adwar ng'at mojony mapok ojony. Mawacho ni pacha awinjo ka chony e ngimana. Agangora mapek, ne ok anindo otieno, weche lit e ngimana. To kawuono awinjo duond Nyasaye ni kare kuom Nyasaye yueyo yudore. Akani ng'ato be winja kama nitie. Samoro mama moro nena kadier asani, owinjo kochony kendo gangore mapek ni ok onyal yudo nyathi moting'. Osewuotho osiptende matindo gi madongo, luokruok onge, ochony. Adier osemadho yath. Jomako madh nyaka nitiere ng'at manena ka ma samoro moko nitie bwo otanda, owinjo kochony. Owacho adier ni pastor, an oroma achony. Awinjo ka gangora mapek ni ok anyal ting'o nyathi. Samoro osedhi dakteche, nyaka gynecologist, duoko onge. Samoro itimone nyaka operation ni golo growth, duoko tamore. Samoro adier omako to wuok gi dweche 3. Gini winjo kochony e ngimane. Samoro en kodhi nyuol to duogo gi lwete nono. Owinjo ka weche gi ojonyo ngimane adier. Samoro atier jachien oketo ni en kodhi nyuol to nyaka tere pala. Owinjo ka weche gi ochony e ngimane kendo owinjo kogangore mapek. Tandiko mar Nyasaye wacho niya, biuru ira un duto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma, nikech misika yot. Ni kamano unuyud yueyo e chunyu. Kare ng'ato kawuono yudo yueyo,
ma wache ne pasa ane ma winjo kana gangora mapek to kawuono abiro lamo gi ng'ato nikech Nyasacho bade ok chiek be itio kodino en tiere studio ka biro romo gi ng'ato madware ma wache ni ngima na roma Satano se sando gi mana maber malich to kawuono hawinjo ka kuom Nyasaye duoko yudore ma ng'ato yud kwe mar chuny. Akiani ba wuoyo gi ng'ato ba winja dier mobedo mos moyawe Lolwe TV sani ma wache ne pasa weche meyalo haweni ane mi winjo kiweyo wiya Roho Maler maneni kama intie nikech ng'ato nena ka sani adier nitiere ng'ato mama moro kata nyako moro mowinjo kochony kendo ogangore mapek ni ok nyal kende ogangore mapek ni jachien oketo ni ok onyal dak e ode ma Nyasaye nomiye gi kwe owinjo kochony adier kata ng'at mapenje nyinge onge ma nyalo jonyo ng'ato tino limo wede ndalo mathoth adier kata ng'at mang'ise ni habari yako msichana kata habari yako madam onge owinjo ka gigo chonye ngimane. Samoro en gi nyithindo adek ng'ato ka ng'ato gi wuongi okia gigo jonyo ngimane adier owinjo ka wechegi dhi kod ngimane owinjo kochony adier gigo jonyo ngimane. Samoro tine nomiye nying no dhi oduogo weche go romo ngimane nying mar dhi oduogo ago come back owinjo kochonyo ngimane to kawuono tiene Nyasaye manyalo loko ngima ng'ato mamiye nying manyien. Kawuono winjo ni en chi Kisumo, oruche winjo ni en chi Nyakach, oruche winjo ni en chi Migori, oruche winjo ni en chi Sakwa Bondo. Weche gi ojonyo ngimane nikech jachien oketo ni ok onyal dak e ode. To kawuono muma wacho niya Nyasaye wacho niya biuru ire duto muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Nyako moro chieng' moro biro ira otimona neno ni pastor awinjo ka jony anima winjo ka gangora mapek aja higni 25 tasetedo didek to kata ng'at madak godo tamore jogi asiko kawera gaweya to na winjo kiyale Lolwe TV makao nambani sama no biro ira ang'ise ni winjo nyako ondikie muma mar Mathayo 15:13 ni gimoro amora mane wuora manie polo kopidho ibiro pudhi. Sama ne walamo kode Nyasaye nikech magi chunje ma jachien nopidho ni ok nyal kende. Sama ne walamo kode Nyasaye duoko noyudore kendo dak e ode sani gi kwe. Akiana wuoyo gi ng'ato mabiro wacho ne pasa adwa mako kara mondo alam kodi Nyasaye nikech andiko wacho ni biuru ira undu to te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kawuono ng'ato yudo yueyo ngimane kendo Nyasaye kelo ng'etne kawuono iwinjo idok e odi ma jachien nogolieni ma Nyasaye udagi kwe. Akiani ng'ato be winjo mabiro wacho ne pastor awinjo duond Nyasaye kare kawuono adwa dhi ir Nyasaye manyalo gik moko duto. Aluonge gano osipla saro sule mar okinyi kata studio ka kawuono entiere adier nitiere ng'at manena ka sani mochony kendo gangore mapek ok onyal yudo kwe mar chuny odak e ngima ma ok onyal. Awinjo ka ji wacho ni dak e ngima gi yiero to en owinjo kodak e ngima mane ok oyiero nikech ok onyal dak gi kwe. Owinjo kochony en koko Monday to Sunday en ana koko January to December koko kunyal dak gi chuor gi kwe. Ng'at mabongo gi wadgi onge tiende ni ng'at mawuoyo gi wadgi onge. Iwinjo kechony kendo igangori mapek. Samoro iwinjo ni ng'ato ninde bedroom ng'ato ninde sitting room weche gi dhi gi ngimani chok ok inyal ukuru medok. To kawuono winjo teko Nyasaye. Jal moro chieng' moro kalo kamoro awinjo ka dichuo dhawo gi dhako to kanono mos awinjo ni ya gimomiyo gidhawo ne dichuo dhako dhi openje ni mo mar chiedo rumo to dichuo ne wacho ga niya en odwa ni konyiew mo to nyaka end month. Ok ogeo ni mama ni samoro nyalo yudo wede samoro en nyaka gi jok monyalo tero ne wede ne koro mo rumo kata rik podi mano kuma dichuo nolwere dhako. Awuoyo gi chuo magoro ga Mount Kenya mogo kawuono samoro winja
Yani kwe otamore ni ok nyal bet. Midako freedom mamare. Awuoyo gi ng'ato. Ng'ato biro wacho ni paza idonje wiwa pana. Roho Maler ema wuoyo. Kawuono mano kwe ma jachien nyalo keto ni ok bedie. To ndike sa 9 kara 6 ni nikech nonyuolwa jawar. Adieri biro nyuolonwa wuowi. Loch nobedie e lwete. Ne luong nyige ni jabura ma oro Nyasaye maratego. Wuoro manyaka chieng' kendo ruedhi kwe. Ene monyalo kwelo kwe kawuono. Tok ne chuo kende. Mon moko be nitie malelo. Gi kech pilu matindo. Gikia kata rwako dichuo kodonje ot. En oger pilu matindo. Iwinjo kawuono Nyasaye dhi kelo kwe e ot. Mumato wacho nang'o? Ndiko ma Nyasaye. Ne dichuo e wi ot. Dichuo heri chiegi. To dichuo dhako omi chwore luor. Kawuono Nyasaye biro kelo. Iwinjo kawuono ndiko wacho niya. Kawuono Nyasaye biro kelo kwe odni. Miyud kwe ngimani. Nikech ondikia muma wacho niya. Biuru ira un duto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Samoro ng'ato nena kadier. Ma jachien odagi ni ok onyal timo ohala. Ochony kendo gang'ore mapek. En kochako to ohala no nyaka podhi. Wechegi ojonyo ngimane. En adier kochako to chunye chida. Owinjo kochony kendo gang'ore mapek. Samoro nochak mar omena podhi. Nochak mar rech moketi podhi. Samoro nochak mar nyanya podhi. Alot podhi. Rech diwo mowach ni nyikwa mama. Ung'iso nyithina ni nyikwa mama. Chamura chama. Piny sani tek. Kata onge customer. Magi ok wanyal puko. Iwinjo. Jachien oketo ni ok inyal timo ohala. Kata otel. Otedi miyaono. Kata customer madonje onge. Iwinjo kichony kendo igangori mapek. Samoro in gi yie dho nam kanyo. Kata makelo rech onge. Iwinjo kichony kendo igangori mapek gi wechegi. Samoro in gi geche ndara. Kata makelo onge pesa. In repe mendike machami. Nyaka polise maneni e ndara. Ikia gima timore ijony go andini. Iwinjo kidwa we yol. Samoro ni kao loan. Pinyo chami. Jal moro chieng' moro biro ira timona neno ni pastor. An weche me yala winjoga ka jonya. Awinjo ka dhige ngimana. An pastor na yawo M-Pesa. Ta wuori ni pastor na winjo ki yale Lolwe TV. Samano kao namba na umanya. Ana ugisa ni pastor an ka yawo M-Pesa. Ta ani majo kuoge nena. Ose kuala ma winjo ka jony. Na wera godo. Ta ngise ni ya. Adwala mokodi Nyasaye. Nikech magi chunya mok dwa ni timo ohala. Nikech onige Isaya 57 kari 17 54 kari 17 ma ok adhi somo. Ondiki ni onge gi lweny molosi ni mondo inyi mano inyi. Bende ini lo buche te modonyi nie. Mane pok ma jatich Nyasaye yudo. Adier mane gweth masamiyogi. Na lamo ne Nyasaye manyaka sani no chako yawo M-Pesa 4. Kare duto nyalore ne ng'amo yie. Biuru ira un duto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kawuono ng'ato yudo yueyo ngimane. Samoro ng'ato nena kadier mochony kendo gang'ore mapek ni kong'o ok nyal rume dala kate ode. Mama moro nena ka, sani dichuo moro nena ka, jaduong' moro nena ka, ochony kendo gang'ore mapek. Kong'o mondo nyithindo ok nyal yudo tich. Kong'o mondo nyithindo ok nyal gedo, ok nyal somo. Kong'o mondo nyithindo ok nyal gedo kata yudo promotion. Owinjo ka weche gi ochonyo ngimage. Samoro mako kijana moro kanena sani. Ang'eno komad nohero. Owinjo kochony kendo gang'ore mapek. Samoro mako nyaka mama moro. Winja ka sani. Owacho no golo stress. Kawuono biro lamo gi joma winjo kochony e wach moro. Jal moro kijana moro gochona. Winja ka yale Lolwe TV kaka yalo ni sani. Gocho no ng'isa ni pastor kongoroma. Awinjo ka jonye ngimane aonge kwe. No wachone olamo kode Nyasaye. Ang'isa no ndikia muma mar Isaya 22 kare 25. Ni to an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto te. Amedo wacho niya. Chieng'no musuman manoguru motegno ibiro pudho oko. Nyasaye nolamone mopudho chunye mag kong'o. Majalli nowe kong'o.
Kako ndikia muma ni biuru ira unduto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kawuono ng'ato yudo yueyo kendo kong'o rume dalane chop kendo kong'o rume ngimane e nying Yesu. Akia ni bana wuoyo gi ng'ato mabiro wacho ni pastor awinjo kadwa mako kara, awinjo kajony kare Nyasaye yudo yueyo kuome. Kawuono rwakuru lodi ma amiu ng'utu kendo puonjreuru kuoma, nikech kamano chunya muol kendo dembore, kamano unuyud yueyo e chunyu. Kawuono ng'ato biro yudo yueyo. Ng'ato nena ka dier mochony kendo ogangore mapek. Jachien oketo ni ok onyal gedo kata nyalo golo tala. Opanga dier mopangi to kethore aketha. Samoro dier opango chunye chida. Opango mondo mi ogol dala higni maluoro. Owinjo kochony kendo ogangore mapek. Samoro dier ochako maber mowach maot chop gie kore, to kochopo kanye ma odno chope ema rume pesa lale lwete kotas. Okia gima timore kit ngimane. Andiko wacho niya, biuru ira unduto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kawuono ng'ato biro yudo yueyo. Ng'ato nena ka sana dier mowinjo kochony kendo ogangore mapek ok nyal nyuome dhok dalagi. Nyaka nyiminege manyuome nosenyuom dhok te. Sani igi osenyona par kata diele ba pok ote dalagi. Samoro adier ipango to chunyi chida ikia gima timore kit ngimani, nikech iwinjo ka wechegi ochonyo ngimani, iwinjo kigangori mapek. Samoro ni nyiewo nyaka dhok tiyo lok nyaka mag pur, ikia gima timore kit ngimani. To kawuono andiko wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, 28 matindo, biuru ira unduto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Samoro en chi liel moro mawinjo kochony kendo ogangore mapek ni ok onyal timango. Anyuola no mae lope te kamogedie onge, kako konyre onge. Owinjo ka wechegi ojonyo ngimane. Samoro adier kama nogedie onge, kaka nyithinde biro somo okia. Owinjo ka wechegi ojonyo ngimane. Tandiko wacho niya, kawuono biuru ira unduto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kawuono nitie chi liel moro mabiro yudo yueyo ngimane kawuono sani, nikech Nyasaye matimo. Jopuonj ok lokre. Adwa ga skul mar okinyi chieng' jamondo. Samoro nyathi skul moro nena ka sani adier mowinjo kochony kendo ogangore mapek ok onyal somo. Oneno kaka ma skul fee biro ae onge. Samoro tuo moro nogore kuome momonde ni ok onyal somo. Samoro kosomo to chunye chida. Samoro wang'e lela okia gima timore nikech owinjo kochony. Samoro janyuol moro nena ka sani adier skunde yawo, oneno kaka skul fee biro ae ok one nikech owinjo ka wechegi ojonyo ngimane. To kawuono ewinjo ka Nyasaye biro timo. Samoro in e college ok ine kibiro tieko. Tandiko wacho niya, biuru ira unduto te muchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yueyo. Kawuono ng'ato biro yudo yueyo. Mawacho dene pastor, ane ma jachien osesando ngimana, to kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo kawuono, nikech Nyasaye Nyasachwa matimo. Adwa na lam gi joma wacho na awinjo ni pastor ajony. Adier ajony e ngimana. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo, nikech Nyasaye matimo. Nyasaye matimo maber. Japuonj ok riambi, japuonj ok lokre. Ene sudo ka kawuono ng'at mawinjo kochony mabiro wacho ne pastor, ane mawinjo ka jony e ngimana. Ne ok anindo otieno. Awuotho tawuoyo mana kenda. Ing'e ni jachien nyalo keto ng'ato makata mtoka go ol to ok owinji, nikech en gi paro. Owinjo kochony, wechegi dhi gi ngimane. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Nyasachwa Nyasaye mok riambi, Nyasaye mok lokre. Ene sudo ka kawuono jakondo mulo sebla saro. Adwa na som kodi muma mar 2 nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Nyasachwa nitie. Kate sudo ka kawuono awinjo ka entie. Muma mar 2 adwa somo kodi Jeremiah 32 kare 26. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, an Ruoth Nyasaye
ni to an Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Eka Ruoth Nyasaye nowacho niya ne Jeremia niya, an e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Adwa nawuo gi ng'ato koro, nikech adwa nalam gi ng'ato. Jeremia noneno wechegi, nowacho niya ni to an e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Ng'ato nena ka dier mawachone ni pastor. Ng'ato nego na simo wacho ni pastor, ni Nyasaye be nitie na dier. Anyiso ni Nyasaye nitie. Muma wacho niya, an e Nyasach ji duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Beni meo kata idhier, beni in dhako kata in dichuo, beni in nyako kata in wuoyi, beni in ilando kata irateng', beni ani inyadundo kata irabora, beni in Mombasa kata Busia boda, nikech andiko wacho niya, an e Nyasach ji duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Adwa nalam gi ng'ato mawinjo kosemako kare, mawacho diye ne pastor, awinjo duond Nyasaye, kendo an ema yie ni kawuono Nyasaye mondo mi ogonya kawuono, nikech adwa nalam gi ng'ato. Weyane gima timo. Akia ni in e piny mane, akia ni in Mombasa, akia ni in Busia boda, akia ni in Kisumu, akia ni in Lelo Road, Kindu Bay, akia ni in Moma Bay. Adwa ni weyane gima timo. Kinyalo mako TV timaki, kinyalo gocho gi piny te go. Nikech anyiko wacho niya, Nyasachwa bade ok chiek, bende ito kodino. Adwa nalam kodi, makane TV, kane chonge piny, nikech yie kelo gik maonge mabedie. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Nyasaye manigi teko. Ne mama mono jonyni. Ne jaduong' mano jonyni. Ne nyako ni, kijana ni, chiliel ni, nyathi skul mo jonyni. Nyasaye miye kwe. Mana kaka mumi wacho ni ine kare kwe. Ine maji yuto te mochony. Biro iri Nyasaye. Timne oni gira nyisi. Alamo kan giyie ni timone e nying Yesu majawar. Erokamano janeno mar Eltien. Mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu County. Ajal mowar kendo mopong' kod teko maro maler. Kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. Kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. Ayudore gweng' ng'ala Kisama e piny Nairobi ka. Ji mang'eny osekawo nambana moyudo konyruok. Awe piny ka mondo ikaw mondo watudre e sach Nyasaye. Nambana mar simo en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Nambana machielo en 0750 38 3499. 0750 38 3499. Ji mang'eny osekawo namba. Just take it. Wabiro tudore sach Nyasaye. Wiyo kowil margo erokamano ne Lolwe TV te, Director Samo Chola. Nyasaye mondo gwedhi kachiel gi Niko Kelo, nyaka Director mar kamera kawuono. Nyasaye mondo gwedhi Lolwe TV te. Watudre sach Nyasaye. Shalom.